Chunya omiyo nying Nyasaye maduong', Nyasaye ma jaloyo, Nyasaye ma janyalo, Nyasaye ma jateko erokamano nyadichiel kendo momiya thuolo mondo ayudre e Lolwe TV ka okinyi ma kawuono. Chunya goni Nyasaye erokamano ahinya mabiro mondo owuo kodi jawinjo kendo janeno mara en Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church manwang're e piny mar Dandora Phase 4. Nyasaye osetumonwa ng'wono watiyo tich Nyasaye kanyo. Nyasaye ora kawuono ni mondo abed kaka tung' mare mondo oti koda kuom wach manade mane dogomb mondo ochopni. Emomiyo nakwayi godo okinyini ni yie mondo ikaw thuolo mari mondo ibedie e piny matin kendo ichikie iti kuom wach manade ma Nyasaye omiyigo thuolo mondo wawinjre kodi. We wasom kodi Muma jawinjo kendo janeno mara mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Muma mwadhiye en Fweny 3:7 nyaka 11. Fweny 3:7 nyaka 11 Muma wacho kama: Ndik ni malaika mar kanyakla mar Jokristo man Philadelphia niya, Magi e weche ma jal maler kendo maradier man gi rayaw mar Daudi. Ka oyawo gimo to onge ng'ama nyalo loro, kendo ka oloro gimo to onge ng'ama nyalo yawo. Owacho niya, Ang'eyo timbeni duto, winji. Aseketo dhoot moyaw e nyimi ma onge ng'ama nyalo loro. Ang'eyo ni kata in gi teko matin kamano, to iserito wachna kendo pok ikwedo nyinga. To winji, nitie jomoko mag oganda jolemo mar Satan maluongre ni jo-Yahudi, to ok gin jo-Yahudi, to giriambo ariamba. Abiro miyo gibiro mi gipodhi e tiendi kendo ging'e ni aheri. Ne amiyi chik ni mondo itim kinda kendo iserito chikno omiyo an bende abiro riti e ndalo mar masira mabiro kwako piny ngima mondo otemgo ji duto modak e piny. Abiro biro piyo, omiyo mak gima in-go matek mondo kik ng'ato mayi osimboni. Nyasaye maduong', Nyasaye maloyo, Nyasaye manyalo, Nyasaye manditi, Nyasaye madak pim kod moro. Okinyi ber anie mbeleni kaka tung'. Ruoth aluongi mondi amalo mondi maka kitiyo koda ka tung mari mondo jogi miluongo kod nyingi owinj ni wach manadi miora kodo. Aseluongi osiepna kendo ang'eyo Nyasaye ni kadok piny tikawo teko kod loch e iya kiting'ori malo Nyasaye mondo nyingi onwang' duong'. Jehova go erokamano tik bed koda ka ti koda ka jatichni mondo nyingi obed duong' kimako jawinjo kendo itamo jasigu ma ja amalo mondo ochoch jogi kik winj injili. We nyingi onwang' duong' kod loch ka nyingi nwang'o duong' e weche te e hapi nying Yesu ma jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara chunya goni Nyasaye erokamano nyadichiel kendo momiya thuolo mondo watudre kodi mondo wawinjie to wach mane mane Ruoth orae odiechieng' ma kawuono mondo wawinj. Kaka nasewachonu an Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church manwang'ore e piny mar Dandora, Nairobi ka. Nying Nyasaye mondo onwang' duong' odiechieng' ma kawuono kikawo thuolo mari mondo iwinj wach ma Ruoth ora. Ruoth ora mondo awuo kodi kendo mondo anyisi mondo oti koda ka tung' mare mondo iwinj kaka jawinjo kendo janeno mara. Ruoth ora ni mondo awachni nomak matek gino ma osemi. Ruoth ora mondo awuo kodi mondo iwinj nitie gire moseketo kuomi, nitie ng'wono moseketo kuomi, nitie luong moseketo kuomi, nitie gike mabeyo moseketo kuomi modwaro mondo otigo mondo nyinge onwang' duong'. To nonyisa mondo awuo kodi wach mar chika mondo awuo e odiechieng' ma kawuono ni Ruoth wacho malong'o niya ni gino moseketo kuomi mak matek. Mane wach manade ma Ruoth ora go odiechieng' ma kawuono? Ne en Ruoth ma Nyasaye ma monyalo gik moko duto, Nyasach polo kod piny, Nyasach adiera, Nyasach ng'wono, Nyasach kech. Nitie gike mabeyo moseketo kuomi kendo wuoyo malong'o koseketo gigo kuomi kendo ong'eyo chunyi maler, ong'eyi maber kata kichiew kawuono kod okinyini nitie kaka Ruoth ong'eyi. To Ruoth ora mondo awuo kodi jawinjo kendo janeno mara ni Ruoth wacho malong'o ni gimoketo kuomino nogombo mondo one kimako gino matek. Kaka Ruoth nosewacho ni ma en higa modwaro mondo ogwedhie joge, nodwa noyaw mbap joge, nodwa noting' joge malo, nodwa nonyisre ngima mag joge. Ruoth ne gombo mondo one ka nitie gima imako, nitie gima bende ifwenyo noketo kuomi, to kimako amaka, imako matek. Mano e wach ma Ruoth orago mondo awuo kodi jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth miya godiechieng' ma kawuono. En okinyi mondo ichung' tichom mana TV station mar Lolwe tiyaw gweth mar okinyi miyawoni en ng'wono ma Ruoth timo kendo ma en wach monego ikaw e yo ma e yo makende ni Ruoth emotimoni thuolo mondo iwinj irom koda kendo mondo iwinj wach ma Ruoth wacho. Ne nitie stations moko machielo mane diyawo kendo nitie moko man kod habari mag siasa ma be ne digo mondo iwinj mak makna ni yawo mana Lolwe TV ka tinwamo kwa wuoyo wach mag gweth mar okinyi. Nyasaye mochewino, Nyasaye momi tekono, Nyasaye momi nyalono, Nyasaye momi riyo mar mondo iwinj wachne ni ne nitie sitano moko to ok ne gikel wech moch mwawuoye i Lolwe TV kani. Chunya miyo nying Nyasaye noduong' nikech en emochiki mondo warom kodi. Nyasaye non kodi kod wach, to wacho malong'o no oseyawo dhoot nitie moyaw, dhoot oyawo malach ni mondo mar gweth, dhoot oyawo malach mar ting'i malo, dhoot oyawo malach mar mako lweti, dhoot oyawo malach mar chung' kodi, dhoot oyawo malach mana ni ng'ama oyie mondo odonjie. Dhoot oseyaw to mana ni ng'ama oyie mondo odonjie. Dhoot koyaw to ok inyal dhoot ok inyal konyo ng'ato ka ng'ato ok odonjo e dhoot. Dhoot mar gweth ruoth oseyawo to ruoth golo chik mondo apimni nogombo ni dhoot moyawono modwa ni idonjieno odwa ni mondo ing'e ni dhoot oseyaw to dhoot moyawo mar gwethno dhoot moyawono okalo kuom gino ma nyoseketo kuomi okalo kuom ng'wono ma nyosemi okalo kuom wir ma nyosemi okalo kuom gik manitie tichne ma nyoketo kuomi okalo kuom ohala ma nyoketo kuomi ruoth dwa ni mondo okal kuom nyithindo ma nyomi ruoth dwa ni mondo okal kuom mich ma nyomi ruoth dwa ni mondo okal kuom kanisa ma nyoketo e lweti ruoth dwa ni mondo okal kuom kuom keny ma nyoketie kuom famili miwuokie ruoth dwa ni mondo okal oora mondo awuo kodi jawinjo kendo janeno mara ne en ogombo mondo oting'i malo to nitie kama odwa nokalie nitie gima osemi nitie gima oseketo e lweti oseketo ng'wonone kuomi oseketo familia e lweti oseketo tichne kuomi oseketo ohala e lweti ruoth oora mondo awuo kod ji te onge ng'ama oora mondo kik awuogo kuom ng'wono ma osetimonwa nitie ohala ma ruoth oseketo e lweti nitie familia ma ruoth oseketo e lweti nitie tich nyasaye ma nyasaye oseketo e lweti nitie kanisa nyasaye ma nyasaye oseketo e lweti nitie mich nyasaye ma nyasaye oseyie kuomi Ruoth nyisa mondo awuo kodi. Nowach mowacho maler mwasomo ma en teko Nyasaye, en much Nyasaye, en loch Nyasaye, en adiera mar Nyasaye. Nuwach nomak matek. Mano e wach ma Ruoth ora. Nuwek maka maka. Nitie pogruok e maka maka kod mako matek. Wach ma Ruoth ora, ji ng'ato nyalo ol. Sama higa ochakre ni ng'ato nyalo ol. Ma ng'ato wach kama chopeni to koro aweyo. Kama chopeni aneno koma oola. Mak mana wach ma Ruoth ora ni mondo awachni ni kata ka in e ohala tiwinjo kiol, ohala no emodwa mondo ogwedhie. Oora mondo awachni nomak matek. Oora mondo anyisi ni wek maka maka, wek dhiyo adhiya, mak matek. Ruoth oketie keny to dwa mondo ogwedhi e keny kanyo. Ruoth dwa ni mondo ogwedh nyithindi e kenyno. Ruoth dwa ni mondo ogwedh jaodi e kenyno. Ruoth dwa ni mondo ogwedh ng'etni e kenyno. To iwinjo ka wek matimore, gik miseneno e kenyno gin gik mabagi, gik miseneno kuom nyithindi gin gik mabagi, gik miseneno kuom jaodi gin gik mamiyi wichkuot, gik miseneno kod wang'i ichiegni ol mondo iwe. Ruoth oora mondo anyisi jawinjo kendo janeno nomak matek. Mano e wach ma Ruoth oora, nowek weyo golo lweti, mak, wek maka maka, mak matek. Mano e wach manade ma japuonj oora gokinyi ma kawuono mondo awinj awuoye kodi wa jawinjo kendo janeno nowek maka maka. Gik mikalego gin gik mabeyo. Nyasaye oora mondo anyisi nomak matek. Chunya mor e nyim Nyasaye godiechieng' ma kawuono. Nyasaye mosetimo ng'wono, Mondo obed ni kawuono jawinjo kendo janeno pod chunyi ogeno kuom Nyasaye. Owacho ni ong'eyo yieni kata kodoko ni yieni tin. Ang'e ni en kinde ma ji mang'eny ne lamo Nyasaye kendo ji mang'eny wacho ni koro wachomo tieko. Itieko ka Nyasaye ora mondo awachni jawinjo kendo janeno mara. Nyasaye ora mondo awach wachni maler. Nomak gima nyi lameno. Wek lama lama kata ka nyi lamo matin. Nyasaye manyo mi teko kata ka nyi chunyi ok ok otegno ahinya. Ruoth wacho ni mondo anyisi ni gima nyiriteno mak matek, gima nitimoga igamo Nyasaye mondo oting' malono, wek wek weyo, wek dok chien, wek neno kama duoko onge, mak matek. Mano e wach manadi ma Ruoth ora mondo awuoyo odiechieng' ma kawuono. Jawinjo kendo janeno mara, japuonj ora kawuono ni mondo awuo kod joge. Nitie gima oseket kuomi, nitie gima ber ma in go, nitie ng'wono moseket kuomi, mak matek. Mano e wach ma Ruoth ora mondo awach, ma kata awacho mana dakika achiel to atieko, to Ruoth ora mondo awuo kodi jawinjo, nomak matek, wek maka maka, mak matek, wek maka maka. En emomiyo ji teko, to wacho ni kata kineno kama in kod teko matin, kata kineno kama ikoso ng'uono, kata kineno kama kitim maber, kata kodoko ni chunyi neno ni koro ok idhi maber ahinya, Nyasaye ora mondo anyisi jawinjo kendo janeno mantie nomak matek, wek maka maka, wek dhi adhiya, wek bet abeta kanyo. Ruoth dwaro ni mak matek. Owacho ni dhoot oseyaw. Ka ng'ato ok omako matek, to ng'ato adwi oseikore mondo okaw gweth mari. Adwi oseikore mondo olok loch gweth mari. Adwi oseikore mondo okel gima Nyasaye ochiko mondo omi mondo okaw. Mak matek. Mak matek. Mano e wach manadi ma Ruoth orago. Nowek maka maka. Mak matek gima oseketo e lweti. Nyasaye dwa mondo oting'wa malo. Nyasaye dwa mondo ochung' kodwa. Nyasaye dwa mondo olochnwa. Nyasaye dwa mondo one tekone kod nyalone e ngimawa. E higa ma wantieni, Nyasaye dwaro mondo one kata kodoko nang'o machnadi mikale. Ruoth gombo mondo one kidhi maber. Ruoth gombo mondo one ka gima oketo kuomi dhi maber. Ruoth gombo mondo one ka gweth magi ikawo, ok gweth magi iweni jasigu ema mondo odhigo. Nyasaye ora mondo awachni nomak matek gima oseketo kuomino, mich moseketo kuomino, luong moseketo kuomino, gweth moseketo kuomino, nyithindo mosemi. Wek weyo nyithindo ni jasigu, mak matek. Imako nadi jowinjo mara? Imako nadi gwethgi? Imako nadi nyithindo? Imako nadi? Umako ka ng'ato lamo, med lamo nigi, med dhi e nyim Nyasaye kilamo ni nyithindi, kilamo ni jaodi, kilamo ni familia ni, kilamo ni ohandi. Lam kitweyo, kiwe chiemo ni wacho ni Nyasaye e higani nyaka ne badi, e higani nyaka ne lochni, e higani nyaka bed kodi. Tamri gimoro amora, mak matek, wek weyo, wek weyo ni jasigu. Wach ma Ruoth oora mondo awach ni gimoro amora moseketo kuomi, ng'wono moro amora mosemi, ibed ja ohala, Ruoth nyisa ni mondo anyisi nomak matek, ibed ja familia, familia no wek weyo ni in kori ol, mak matek. Mano e wach ma Ruoth oora mondo awuoye jawinjo kendo janeno mara, nomak matek. En adiera ni nitie gik mikale ma seche moko ok ine ka dhi maber. En adiera nitie lwenje minyalo kale kata ka familia, mak mana Ruoth wacho wach moro nowek weyo, mak matek, oikre mondo otimni ng'wono, oikre mondo oting'i malo, oikre mondo ochung' kodi, oikore, mak matek nikech odwa neno kimako. Nitie pogruok e ng'ama omako amaka, ng'ama omako mayot to jasik biro biro makawi e lwete, mano mak mayot, kata yamo moro biro biro to gole e lwete. Mak mana ni wach ma Ruoth nyisa mondo anyisi ng'ato ang'ata manie ohala, ng'ato ang'ata manie keny, ng'ato ang'ata man kod luongo mare, ni gima oket kuomino mak kod, yani mak kod kod nyiego, wek mak amaka, mak king'eyo ni gima imako gano nitie ng'ama dwaro. Wang'e ber king'eyo ni gima imakono nitie ng'ama oikre mondo omayi, mak matek. Ji osemako gik Nyasaye kod oyuma. Ji osemako familias gi kod oyuma. Ji osemako keny maggi kod oyuma. Ji osemako keny maggi kod oyuma. Ruoth oora mondo anyisi numak kod nyiego. Mak ka chunyi ong'eyo ni gimimako gano nitie ng'ama dwaro. Gimimako gano nitie ng'ama ywak maber dwaro. Gimimako gano nitie ng'ama laro kodi. Gimimako gano nitie ng'ama kumor koneno kidhi kamano. Mak matek. Dhoot oyaw. Muma wacho ni dhoot oyaw maduong', gin dhoot mag gweth. Yesu go Nyasaye wacho malong'o, noseneno kaka isebedo jakinda. Nooro wach ni mondo ibed jakinda, to oseneno ka in jakinda, kata kodoko ni nyap, kata kodoko ni iselemo matin, kata kodoko ni muya ma in go tin, kata kodoko ni pesa ma in go tin, kata kodoko ni lembi osebedo matin, mak mana ni endelea kod mako, ketie teko moro imako. Wek weya weya, mak matek. Mano e wach ma Ruoth ora mondo awuoyo odiechieng' ma kawuono ni jawinjo kendo janeno mara, gimoketo kuomwa wawe maka maka, wamak matek, wawe wuoya wuoya, gimwa wan ni e lwetwa momiyowa obed jaodi, mak matek. Osiepna, dichuo wadwa, be neno dhako ma Ruoth oyie lweti, maneno ka udak go to weche moko dhi maber. Ruoth wacho no mak matek, ikri ma mondo ogwedhu kanyakla, kata kodoko ni ol kod weche moko, idwa mondo ilok paro koro. Ruoth oro wach kawuono nomak matek. Gik mineno matimorego, Nyasaye osebiro mondo okel konyruok e ngimani, e familia ni. Endelea go mako kod lamo, endelea kod mako kikoro weche madongo e ngimane. Kuom nyithindi wek weyo, nyithindo ma Nyasaye omigo gin gweth. Muma wacho ni nyithindo gin gweth moa kuom Nyasaye. Wek weyo ni in koro bagi, wek weyo ni an koro aolgo, wek weyo ni kik mineno e ngimagi koro ok umori ni koro ijwang'o. Muma wacho ni mak matek. Chunya go ni Nyasaye no erokamano momiwa thuolo odiechieng' ma kawuono mondo akelie wachno nyadichiel kendo. Oora mondo awachni, oora mondo awuo kodi ni wachno odwaro ni mondo one kimako matek. Wachno odwaro mondo one kichung' kod wachne. Ogombo mondo one kidhi mbele kod gima oketo kuomi. Onge ng'ama onge kod gima okuomi. Onge ng'at ma en aena kanyo. Ng'ato ka ng'ato nitie ng'uono. Ng'ato ka ng'ato nitie adiera ma Nyasaye oketo kuomi. Ng'ato ka ng'ato nitie mich ma Nyasaye oketo kuomi. Ng'ato ka ng'ato nitie ting' ma Nyasaye oketo kuomi. Ng'ato ka ng'ato nitie nyalo ma Nyasaye oketo kuomi. Oora mondo awachni nomak matek. Wek maka amaka ni ji omako. Mak ka chunyi nitie. Mak kiramo ni in ok iwe. Mak kiramo king'eyo ni in kendi ma Nyasaye dwa gwedhi. Nitie gweth mag Nyasaye ma ok riw kod jomoko. Nyasaye ora mondo awachni nomak matek. Nyasaye ora mondo anyisi owadwa nomak matek. Wek maka maka, mak matek. Mano e wach manadi ma Ruoth oorago ni e ngimani wek dhi adhiya kaka idhino. Nitie gik moseiko, nitie osimbo moseket ni joma omako matek, nitie osimbo ma Ruoth oseketo ni joma omako matek, ok ji momako amaka. Omomiyo ora mondo anyisi nomak matek, mak kod nyiego te, nyithindi mak kiumo kod lamo, king'eyo no mano osimboni ma kiny, king'eyo ni kiny giber konyruok mari kiny, jaodi mak kod chunyi te. Ka wach moro obiro, amalo kimake gi lamo, amalo kikete mbele Nyasaye, amalo kiumri kuome, kiwacho ni ma en mara. Mak matek. Kok imako matek e higani ibiro mayi. Mak matek. Wek weyo ni in koro iol, wek weyo ni in koro ji obagi, wek weyo ni in koro ijwang'o. Muma wacho malong'o ni oseket gweth e nyimwa, dhoot oseyawre malach. Josigwe mang'eny mak matek wek weyo. Obed luong ma Nyasaye oluongigo jawinjo kendo janeno mara, nitie mich man kuomi maber. Tineno kama in koro keti michno sandi. Ruoth oora mondo anyisi nomak matek. E kinde moro jatich Nyasaye Elija mane en janabi maduong', mane en janabi mowir, ne en janabi ma Nyasaye ogeno. E kinde moro Elija noa malo to ka Nyasaye onyiso ni Elija mak matek tich man mbeleni pod duong', chiem kendo imeth nikech kama idhiye bor, tich man mbeleni pod duong'. Kane Elija winjo wachno to Elija nokelo e ng'unyno dok adoka to pondo e rogo, ochunye ok oyawore kaka chenye wuone nyalo wuoyo kodi. Jawinjo kendo janeno mara nomak matek tineno kama gino samoro ok en gima konyigo onge, isetemo mi ol. Nyasaye nokado Nyasaye owinjo kosewuoyo kod Elija jatichne janabi mare, onyiso Elija ni Elija mak matek, Elija chiem kendo imeth mondo inwang' teko madhi mbele. mbele, wuoth pod bor. To Elija ok nowinjo, nodok adoka nobet e rogo. E rogo kanyo Nyasaye nong'iso Elija ni koro kama ochope aseiko jomoko machielo amalo mondo iwirgi mondo Elija ka koro wiro Elisha to ok nong'eyo nowiro ok nong'eyo nowiro jal ma kino kaw kome ok nong'eyo nowiro jal ma kino bed ja kino tim maber moloye ok nong'eyo kawuono ni ng'ato nyalo kelo yuma kod ngimane kawuono ni ng'ato nyalo kelo yuma gi nyithinde kawuono ng'ato nyalo kelo yuma kod ohande to Nyasaye ooro wach ni waweuru kutimo yuma wa amalo mondo wamak matek Nyasaye nowiro Eli, Elisha mokalo Elija koro kendo nikech ang'o ne komako matek onge ng'ama Nyasaye ok nyal loko onge ng'ama Nyasaye ok nyal weyo kok owinjo wachne onge ng'ama Nyasaye ok nyal tiyogo Nyasaye nyalo tiyo kod ng'ato ang'ata ineno ng'o jomoluorigo ng'ato ang'ata inyalo wil e ngimani ing'eyo ni ng'ato ang'ata inyalo wil ji osejwang'o weche moko jomoko osekelo yuma kata ikenyo margi ne en ng'ama diwile onge a osewil osiepna ok in ema dikwong wili muma Nyasaye oro wach ni mondo anyisi nomak matek keche kikelo yuma tiboro wili iboro wech iweyi kanyo to Nyasaye wiro ng'at machielo nikech ok in kendi minyalo wiri kata machielo ne en koth Nyasaye amalo mondo imak matek i gimoro amora mitimo Nyasaye oro wachne wach ma Nyasaye ora mondo awach nomak matek wek maka maka ka ng'ato mako matek kani ka koro tamba ma koro ni aketo kama to aweyo bobedo loose to yamo nyalo kawo ka ng'ato mako matek to ng'ama dimaya onge Nyasaye dwa nomak matek mano e wach ma ruoth oora mondo awach ne ng'ato ka ng'ato nomak matek wek maka maka wek maka maka mak motegno mak gi lweti ariyo mak gi pachi te mak kod lamoni mak kiketo e chunyi mak kod nyiego mano e wach ma ruoth oora ni gimoro amora momiyi obed nyathi obed ohala obed dhako obed tichne obed luongne obed ang'o mitimo mak matek obed tich mitimo makelo ni chiemo e mesa mak tijno matek odwa ikre ma mondo ogwedhi jowetena kik wago yamo ni gimimako onge Ne Nyasaye owacho ni ma en higa modwa gwedhowa. Ne Nyasaye owacho ni ma en higa modwa ting'owa malo. Ne Nyasaye owacho ni ma en higa modwa yawo e mbapwa. Imak ang'o ma Nyasaye kolor domak? Imak ang'o ma Nyasaye kolor doromie kodi? Imak ang'o ma Nyasaye kolor ditimnie ng'wono? Imak ang'o ma Nyasaye kolor diting'igo malo? Imak ang'o? Ruoth ooro wachne nomak matek. Gimimakono kik iwe giri kethre, kik iwe familia ni kethre, kik iwe ohandi kethre. Ruoth oselor kod teko, Ruoth oselor kod wachne, Ruoth oselor i familia ni no. Odwaro neno kimako matek, imaki nyiso Nyasaye no Ruoth kata ka nyap to kae madwa nene tekoni. Ruoth kata kodoko ni nye pok alemo ka jomoko oselemo. Ruoth ong'eyi kaka inyapno to owacho en owuon owuon nomaka maka gimidwa notimni maka maka gimidwa nochung'ie kodi maka maka matek wek maka maka ong'e tekoni ong'e nyawoni makana ni gimong'eyo ni serito kod kinda emomiyo owacho ni kata kodoko ni nyap kamano kata kodoko ni tin kamano maka maka matek odwa ting'i malo odwa mondo ogwedhi odwa mondo onwang' kama doromie kodi obed ohandi odwa norom kodi kanyo obed familia ni odwa norom kodi kanyo obed tij lweti odwa norom kodi kanyo obed ang'o mitimo odwa mondo orom kodi kanyo mak matek mane wach ma ruoth oora mondo awach ma kata awacho wachno ndalo miya tawacho ni wach ma ruoth wacho ni gimitimo ma intieno mak matek wek maka maka mak matek king'eyo ni Nyasaye kende ema kilamo Nyasaye no ema kiluonge Nyasaye no kende ema kikoro e weche matek kuom nyinge obed nyithindi obed ohandi obed gimoro amora mitimo ma Nyasaye kolor nyalo gwedhigo kimako matek Nyasaye biro nyisore Nyasaye wacho ni wawe maka maka wamak matek kod lamo wamak matek kod tweyo wamak matek kwachomo wang'wa kuome wamak Nyasaye no gi chunywa te nikech Nyasaye no kende ema nyalo miyowa ng'wono Nyasaye no kende ema nyalo chung' kodwa Nyasaye no kende ema nyalo ting'owa malo obed ang'o mitimo wadwa Nyasaye wacho na wachni no ohala mitimo gimoro ang'o tich moro amora mitiyo wek tiyo ni ji tiyo tik ikete e chunyi tik ikete e pachi te mano e gima Nyasaye biro gwedho kanyo kama Nyasaye dwa ting'ie malo kanyo Nyasaye dwa make lweti mak matek osiepe moluori ok kipar ni gin joma beyo te owacho ni jomoko nobiro to gin joma lamo jochiende gibe giluori kata kamani be kawuono nitie joma nyalo biro mondo oketh gimoro amora mitimo. Ng'e ni tich mitiyono, ng'e ni ohala ma intieno, ng'e ni keny ma intieno, ng'e ni famili ma intieno, nitie joma oikore mondo oduoke piny, nitie joma jachien oikore mondo otigo mondo oduoke piny. Nyasaye no ema owuoyo ka chiko malong'o ni jogo duto moluori biro biro e tiendi nikech ang'o? Ni imako matek. Ka ok imako matek, ng'ama biro biro onge. Ka ok imako matek, gima biro miyo Nyasaye bi kanyo onge. Ka ok imako matek, wach ma Nyasaye oloro Wach ma Roho Maler oloronwa kawuono en no mak Nyasachi no matek, mak kenyni no matek, mak michni no matek, mak gima Nyasaye omino, kik imak amaka, mak kod chunyi te, mak kiwacho ni Nyasaye kae migwedha, mak kiwacho ni Nyasaye wek bedo ng'ama kawuono in ka, kiny in ka. Nyasaye dwaro kama donwang'ie ni kiramo no anto kae migwedha. Ara iramo ni Nyasaye anto kae migwedha. Nyasaye ok nyal gwedhi keny ma, kiny ogwedhi ma, oruyo ogwedhi ma, osiepna. Nyasaye wacho nomak matek. Mano e wach manadi makelo mondo adwa mondo alamie kodi mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Nyasaye noora gi wach mayom nomak matek. Gimoro amora moseketo kuomi mak matek. Ng'wono ang'wona mosemi mak matek. Gweth mag Nyasaye manie ngimani mak matek. Wek neno gima jomoko timo, wek pimri kod jomoko, wek riwo pachi gi pach jomoko. Giming'eyo iwuon iwuon ni Nyasaye omiya nyithindo, Nyasaye omiya familia, Nyasaye omiya tich, Nyasaye omiya omiya luong, Nyasaye omiya wir, Nyasaye omiya ng'wono. Mineno go mak matek. Ok akwano te, to ing'eyo gik ma Nyasaye oketo kuomi, ma kata iwuon ing'eyo ni ngimana, to nitie tich ma Nyasaye omiya. Nyasaye ora mondo awachni nomak matek. Adwa mondo alam kodi jawinjo kendo janeno mara. Ruoth ora mondo awuo kodi nomak matek. Obed nyithindi, obed ohandi, obed ang'o, obed ng'etni, obed keny mari, mi ol kodono. Adwa mondo alam kodi. Nyasaye no ora mondo awuo kodi kaka tung'o mare. Adwa mondo aluong Nyasaye no i ngimani, ohandi, i nyithindi, kothi, obed gimitimo, obed luong mari, obed wir mari. Ruoth ora mondo anyisi ni kik imak amaka, mak matek. Mak kilamone, mak kiluonge Nyasaye, lam kitweye chiemo, kinyiso Nyasaye nadwa neni i ngimana higani, ok amaka amaka, amako matek. Itweri kuom Nyasaye, kinyiso Nyasaye no ma e kama adwa nenie, ma e kama adwa nenie loch mari, ma e kama adwa nenie nyaloni. I higa ma Nyasaye ichiko ni dwa gwedhowani, ema adwa nene tekoni. Mak TV mari jawinjo, mak amaka goga chonge piny, ka intie dhigo chongi, imako gimoro midwaro, iwacho ni ok abi tugo gi Nyasaye higani, ok abi tugo gi kenyna higani, nyithinda nya olgo, tadwa duokogi kuom Nyasaye, chuora ni nya olgo, tadwa duoko kuom Nyasaye, kenyna ni nya olgo, tadwa duoko kuom Nyasaye, familia ni nya olgo, tadwa duoko kuom Nyasaye, adwa mondo wadog kuom Nyasaye, gaga chonge piny, Tinga tinga uma uma maka maka TV uma uma wiye piny mondo walam kod Nyasaye ma ng'ato kodok kuome to neno tekone gi lochne ma ng'ato kodok kuome to neno bade. Nyasaye ne mowacho nomak matek kik iwe kata odoko nang'o matimore kik odoko ni muchi tin kik iwe kama ichope inyalo ol pesa ni nyalo rumo bine kama kori ol lakini Nyasaye wacho nomak matek kik inen pesa kende madmak Nyasaye nokiluongo biro bedo jakori, biro chung' kodi, nyingi Nyasaye nobo nwang'o duong' nikech imako matek. Wadwa mondo walam kodi Nyasaye, jawinjo kendo janeno mara. Nyasaye mantie mok lokre mok lo. Ng'wono ni kod hera mari nomi keta kaka tung' mari kawuono mondo iti koda kendo mondo imaka kod teko kod nyalo. Ruoth wach mani ora mondo awach ema asewacho ni inyisa dang'is jogi ni familia ma gintie, mich ma gin go, tije ma gitiyo, ohala ma gitimo, luong moluong-gigo, Nyasaye gimoro amora maket kuomgi mondo gimak matek, to gimako ka gilemo, gimako ka giketo kuomi, gimako ka gichomo wang'gi kuomi, ka gimako matek, iikri mar gwedho. Nyasaye mantie ma ok lokre, jawinjo kendo janenogi. Nyasaye in mane ikelo kata ilolwe TV kaka okinyini, mak gi Nyasaye, migi ng'uono. In ma dhano ne nitie kipindi moko mane ji nyalo winjo, to gin ne gibiro mondo giwinj mana gweth mar okinyi. Nyasaye amalo mondo imak lwetgi, Ruoth amalo mondo ikednigi. Nyasaye kik giwe gigol lwetgi kuomi, to migi ng'uono kod nyalo. Nyasaye in mane iwacho ni gimak matek, nikech iikri mar gwedhogi, iikri mar ting'ogi malo, iikri mar yawo mbapgi, iikri mar timonegi gik mabeyo. Timnegi mondo nyingi onwang' duong'. duong'. Timnegi kiting'ogi malo ka nyingi nwang'o duong'. Nyasaye ka giwuok e chonggi, Nyasaye ka giting'o bethgi malo, to giting' ka gin kod yie kod geno ni isetimo, nikech mwacho ni gik moko duto wayudo kuom yie. Mi yie makende ni ma en hikgi mag gweth, ma en hikgi miyawo e mbapgi, ma en hikgi ma ka gimako matek to nyingi nwang'e duong' kod loch. Jehova goni erokamano nikech ok ibi wegi nono. Nyingi onwang' duong' kod loch kipako kodgi kendo kendo imigi yie kod ng'wono, imigi riyo mar geno kuomi ka nyingi nwang'o duong' e weche te. Erokamano Nyasaye ma nyalo. Chung kode Nyasaye nyadichiel kendo. An awuon miya teko. Mi kanisa mar God of Eternity Church man Dandora teko Nyasaye. Par bishop marwa Bishop Nashon Juma kichung' kod, kod jatichni nyingi bo nwang'o duong'. Nyasaye mantie ma ok lokre. Par kanisa duto mag God of Eternity. Nyasaye kama gintie. Par Oyu Alois kan Oyugis. Par Jagero kan Muhoroni. Par Richard kan Bomala mondo nyingi onwang' duong'. Nyasaye par minwa mama Wilfrida Atieno e piny ma Ugenya Masiro Ramunde e gweng' mar Agoro kanyo ting'e malo gi nyithinde te par nyithiwa kod nyimegena gowetena par gweng'wa mar Agoro no mi gweng'no kwe kod nyalo ka nyingi nwang'o duong' Nyasaye ma ok lokre ma ok lo Lolwe TV ni osebedo karwa mawatiye tichni Nyasaye par Lolwe TV par jatichni Nyasaye siyo samo mar kambini par Niko Kelo Nyasaye mantie ma ok lokre par owadwa Josephat par jotich duto te mag Lolwe TV ka par joyalo mag Nyasaye par Bishop Nerea e kinde machalo kama par Sam Boy e kinde machalo kama par Ayub Nyasaye par jatichni o Nyasaye mantie Bishop Odindo par Nyasaye Bishop Abol Nyasaye kinde machalo kama Nyasaye par Alf, Alfred Odoyo Nyasaye kinde machalo kama par Bernard Wiso Nyasaye kinde machalo kama cha par jatichni Nyasaye ma jatichni duto manie Lolwe TV ka mondo nyingi onwang' duong' Jehova chiwo Lolwe TV lweti ting'e malo moloyo ka nyingi nwang'o duong' kod loch kendo Nyasaye par jogi duto ka nyingi nwang'o duong' ohala man ka Nyasaye ting'e malo mondo nyingi onwang' duong' e weche te e hapi nying Yesu ma jawar. Erokamano jawinjo kendo janeno mara. Chunya go Nyasaye erokamano kuom ng'wono kod hera motimo mondo ayudre e Lolwe TV ka nyadichiel kendo. Chunya mor e nyim Nyasaye. Mane wuoyo kodu an Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Wanwang're Nairobi ka e piny mar Dandora, Phase 4 kanyo tok kar supermarket. Ka in kod wach moro midwa nakonyi e lamo Nyasaye, ka in kod wach moro midwa nachung'ie kodi, namba na en 0722 11 57 14 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40 0733 73 60 40 en screen piny ka ikawa akawa tigocho kata ibiro dandore e ofis mar kanisa to wawuoyo kodi to walamo Nyasaye mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Ka ok kamano Nyasaye ogwedhi, Nyasaye omi kwe, Nyasaye oora mondo awachni nomak motegno. Shalom, shalom, shalom. Iluonge ni Nyasaye ma jang'wono, osiepwa.